Bridge ma onge e apaya maduong' nikech wang'e ni Kondele bende yudore e apaya maduong' mano mar Kisumu kochomo Kakamega. Bende nitiere chenro mano mar gero footbridge kaachiel kod tieko jam kata dhugruok mar nyamburko ma janeno e roundabout kanyo. Abala. Eh, kikwano nitie gima iluongo ni Nwatimo gima iluongo ni survey. Survey en ng'iyo kaka iluongo ni transport mobility system. Nwakwano nwayudo ni Kisumu pod ji wuotho atamalo 64 pod ji wuotho kadhi tich. E, to boda boda ting'o ji mang'eny. Mtokni ting'o mana atamalo 14 kata ok kal atamalo 20 public transport. Ok kal 20% nikech Kisumu pod en city modinre. E, pod ndalo mobiro bedo metropolitan ma nyaka Ahero Maseno to obiro pogre. Koro iyudo ni kama mtokni luorore mang'eny en Kondele roundabout. Nikech nitie mtokni maa Kakamega, nitie moa Nairobi, nitie moa Busia, nitie moa town. E kanyo wakwano kwakwano mtokni to wayudo ni en ma en gi mtokni mang'eny kabisa. E koro kochopo samoro to yudo ka mtokni go ng'eny. E to jam betie. Jam mokelo jam mokwongo nyicha wafwenyo ni jomatatu madwa ting'o ting'o ji e lak ndara. Odwa nochung' e roundabout kanyo to oting'o ji kanyo. E jo tuktuk ma bende dwa kawo ji kanyo. And then pok wa Kisumu pok waketo gima iluongo ni traffic lights. Mano kore ka nyocha watieko as feasibility assessment mar traffic light system in Kisumu and traffic control. E, mtokni man Kondele pod ka nitie traffic light ma ji obedo discipline mwaketo our traffic marshals, jam, jam ok nyal bet kanyo. E, to nyaka wagol, emomiyo nyaka wakwa golo jela kapaya, nyaka wagol kuma pikipiki kale gi mtokni mag public transport kale. Man, mane makelo jam kanyo. Nikech iyudo ka loche te kalo kanyo, loche and then joma koro kelo jam kanyo maduong' en loche mag niang'. Loche mag niang' watemo neno kaka gichak tiyo gi ndara marabuor. E, gin gisepong'o kanyo gikelo nyaka accident. Koro wadwaro plan ma ka ndara marabuor oselos malong'o to koro wa restrict loche, loche mag niang' kanyo ok luw kanyo kendo. Wasekwano wayudo ni gin ma gikelo jam nikech lori mar niang' bor to oting'o niang' to kitambo oluorre mochop kuno mokoro kodwa gomo kodhi Kibos samoro odhi Kakamega Road iyudo ka ogeng'o ogeng'o movement mar mtoka ahinya. Mano nie plan mar bero Kondele. E, and then Kisumu duto te wasepango kaka wadwa keto gima iluongo ni kuma loche major parking mar loche. Loche mang'eny dhi pipeline. Gidhi kawo gidhi kawo mo pipeline. Koro waloso gi jo airport, jo airport nigi lowo kanyo maduong' mondo oger ni loche loche mag mo te olos nigi parking kucha. And then nawacho ni loche matimo biashara gini ni bende walos nigi parking mopogre but, but Kondele mok bor ahinya maybe Kibos kata kuma dhi loso industrial park. To ndalo mabiro wase gimiluongo ni iluongo ni tramways train madhi wuok Ahero Maseno to moro wuok wuok Kiboswa nyaka Dunga gi interchange ma dier town. Koro mano biro yudo public transport dhi ease. Koro jo, mano ema osekwano tuktuk wayudo ni gin almost 9000. Koro ka this public transport biro to jo tuktuk wadwa ni wa absorb gin ma giti kuondgi e this public transport manyien mwadwaro wadwaro wadwaro bigger bus seater electric buses ma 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 ma, ma kawo ji from Maseno to Ahero. Koro kiwuok Maseno tidwa dhi Dunga tichopo town tikawo materi Dunga. Kata kiwuok Ahero tidwa dhi Kondele tichopo tikawo ma eh. Koro gima nyaka watim mokwongo Kondele mokik kel mokik shida en ni wach mar gwenyruok mar mtokni gi jo joma public transport. To be To nitie penjo ma wacho ni joma